Lolo TV and kide makare maindi en chelo mar kukumaro wachi mikelo ni kile ka kinde ko dan Jeffolo Mbaka chel ka chel saniri warango weche gwe kuma bene no bet magiero mabene saniri koro dhikarumo ka chel kod wach masaniri na sopedhe nyimdo onero mar Supreme mabene gintire kod bura ka gikwedo duoko mar yiero chel ka chel bene odiochieng' ma kawuono wadwarango kaka ne yiero odhi nyime e gwenge mag Luo Nyanza ntire kaindi kod jakom mar Luo Dialogue Initiative arwa ki studio. Ero kamano Jeff kaka kawuono kendo. Ero kamano. Musoganda. Noganda Luo kamora mora mauntie adwa ni ubed gi kwe to uketie lamo. Ochopo kama sama koro wasedhi e od bura maduong' mondo ng'adnwa rieko. To ung'e ni jotelo to Nyasaye mayiero. Nyasaye biro lochonwa ojachul ga kuoro noganda ni duto mosire. Nochulo kuoro noganda Israel sawa mar chulo kuoro koro chopo. Ero kamano nya mwalimu achiel ka chiel ni achiel kaka brigadier mag NASA inyalo wacho ni sani iri koro yiero no waketo tenge mwang'e ni sani pod wan godo mapeke no modhi e doho maduong' mar Supreme kata kamano inyalo wacho ni un kaka jo-NASA inyalo wacho ni yiero ni eri ne odhi kod nade general jo-NASA te mago kura to migone kura njutiyo matek kabisa kendo jo-NASA nogo kura ma kik ng'ato wachi ni nitie kamoro mane NASA to koro nogo kura ne Jubilee obed Kisii, obed Coast, obed Western, obed Nairobi jomane jo-NASA nogone jo-NASA kura kendo na wacho ka ni jo-NASA kuch gi ng'eny biro loyo to kata obedo kamano jokuoge be kare ne pimowa en adieri makende ni kura mar NASA nokwal kendo momiyo wadhi e doho ka wan gi chir ni wabiro yudo adieri kuro Omiyo wacho ni NASA ne ombulu odhi maber kendo onge gimoro macho ni jouni ok owuok oko mondo mi ogombulu. Ne gigombulu karombgi kano odong' matin nitie moko manogajore oringo ai bombi odok dala koluro lweny to mago ne namba matin mane ok nyal ketho loch mane wadhi loyogo. To sani iri ukaw kan mar nyimdo no wacho ni okubi dhi e doho bende okubi duogo ir oganda ni omau kata okwelu ang'o motimore gimotimore en kama ne wawacho ni ok wabidhi e doho to ne wang'eyo pachwa maiye gi chunywa maiye ni nitie jomiluonga ni civil societies gibiro dhi e doho. Dhi e doho no berne mokwongo en ni omiyo gendini mamoko kata mane pinje maoko ng'eyo kaka nomawa to ka ok udhi e doho modhi oyie gik moko ewi mesa to jomoko nitie manyalo para ni owacho no mau to komau omiyo dhi e doho gima ber ne wang'eyo ni civil society biro dhi e doho to ka nochopo kare to joma nonego dhi e doho neno ka sirikal otimore kodgi mamoko mar license mar tich ei Kenya ka koro mano neno ni kare ka koro joma onego dhi e doho mondo dhi onyis piny adieri bende otam kare koro wadhi kendwa mondo ogendini duto ng'e adier. Omanyiso ni ne upango ni manyiso ni strategy ni mondo mi grube masundo civil society ma mondo odhinu e nyimdo. Yes, ing'e ni yalo bura ka wawe nengo ne kende yalo bura bende yalo buchi kendi nyalo bedo matek ichalo ng'ama go poche kende koro ka ng'ato yale yalo nigo to imbi timo weche mamoko to dhi maber ing'e ni wacho siasa e bathe ka to joma nie doho be nie bathe ka kae to koro wan gi thuolo to sani koro chuno wani kaka party kendo coalition nyaka wadhi e doho mondo wadhi waket gik moko e mesa manyiso ni nokwalo adier e court mar miluongo kisungu ni public opinion court mar joma neno to ng'e maber ni nomawa ing'e ni kuo mar kura masani no chak chon kabisa higni karibu 3 mokalo ne gichako gi loro pesa iyudo ka foundations mane mag joma ne paro ni nyalo golo pesa ne NASA kaka mar Dr. Kidero mar Kalonzo Musyoka mar Rosemary Odinga gi NGOs moko makamago no lornegi kendo chako kel chik moro ni NGOs ga kelo pesa e Kenya to nyaka giwach kuma pesa gi dhi ma gigor budget mago ni temo dego pesa mondo kik bi ti ne jo opposition to kendo ne gichagi keto chik moro ni pesa bende ka tindi dwa golo 1 million kadhi malo to nyaka wach kuma odhi gimi dhi timo go mi wach gimomiyo kinyal time gi check kata gi transfer mago yore mane dwa non go to bende opposition ni yudo pesa go koso ko yudi mago e gik mano chako wach rigging gi chon kaka ni biro or ombulu koa kama goye nyaka kama ikwane malo ka mano be ne gipango go ni gimecho go to keche ne wan chonjo gigi nwaelo kapoko chope mbele nwaelo kapoko chope debe emomiyo koro ne gidhi extreme kama rach mogik
makoro ne neno gik anotimore ne wuodwa ma ichorito kompyuta mar kamikwane ombulu omiyo en gima public to ng'eyo gimotimore kata koro court mar adier ok ong'eyo to wan jopiny maneno to ng'eyo nyaka gin giwegi ng'e gimotimore. Erokamano nya mwalimu awinjo wachne wacho gima dwaro mondo wadhi aparo kai wodoke wachne mar grube masulo kata civil societies crackdown moseneno chino kocha chande kai timo kod sirikal iparo ni nyisa aneno ka duone gi osebedo kayo ka wacho ni maindi iso ne sirikal duone mondo thirgi mondo gagi kiki gititije gi e yo makare iparo nade mano buok mibuogo go grube go mondo giso iwgi e buoge. Ineno ndalo moro kane Ker Uhuru Kenyatta gi William Ruto wuoyo e piny Rift Valley na paro ni en Kabarnet to ne gisiemo wang' doho kendo gichak gisiemo wang' IEBC chakre chieng' mane gisieme wang' doho no onge bura moro moro moseyal e Kenya ka modok ne jonasa nikech ing'e ni president matiyo monyono bunde tiende koni to nyono pesa tiende koni en ng'ama ji oluoro ma kosiemi to nyaka nindo tamre teri. Koro jo ikosa siem gi mosok wangi koro ok ginyal tiyo tijgi e yor ratiro ok ginyal tiyo tijgi e yo makare mae momiyo nyaka koro wawuog oko oganda mondo wasir doho mane wadhiye ni wane gima dhi wuok. Wacho ne ko siem gi to gibedo kod luoro to maparo ni gin duone gi gin duone mochung kend gima ok onego bed ni ng'ato thiro gi kata ng'ato miyo gi siem ni asto gin bende gibuok nikech ne gichamo mani gibiro tiyo ne oganda mana kolure kod chik mano keto gi tich kato bedo ni kichik to gichung kendgi tadieri makende mbi mar president duong nikech bende ng'eyo ni joma tiyo e sirikal gi te ene moyiero kata mana chief justice gi chair mar IEBC miwacho ni independent no chung kendgi kose kele nyigi ene pod oyiero ni ng'ane sami dwa golgi gine ma pod gichako wuoth mar gologi in ok di wuok ka ne wacho ni mondo gol ng'ane diringe street jumba day kapok ng'ato kata ni wuoyo to president to nyalo golo wach machaki igikela wach ni ng'ani otimo kama tichako yale sami yali ni ng'eni noko mawik ma ji oluoro omiyo president ma Kenya pod nigi teko kata ewi grube miwacho ni ochung kendgi go. Erokane nyamwalimu to nyisa ni to uchung kama chalo nade nikech nitiere grube manobiro mondo mi girangi yiero kata observers mabiro wuok e pinje ma oko aneno ka thothgi ne temo wacho ni yiero ne odhi e yo makare maonge gimoro amora ma gineno maendi we ukanye kaka Jonas mokwongo maka joma jobayo mabiro neno Kenya gibiro neno ber mar Kenya kendo gima jopiny ok ong'eyo ni thoth grube mabiro ni biro observe ni gibiro bedo joneno e kura migoyo hogo maber gin joma thoth gi sirikal emoluongo koro in kaka raia tikoni wang' ni observers ng'eny kabisa ma gibiro neno kikwaro to jok mikoni ng'eny gi sirikal no emoluongo gi to sirikal ni ng'ama otelo ne sirikal ni bi ochung' dwa ni mondo yiere omiyo nitie kaka gigajo gigi kati gini ka in e piny jomoko to sirikal me piny no nyaka imi luoro gimoro amora nyalo timore ni ka jodala umiwe Amerika kata we kamoro amora kia omiyo wach mar observer to kik waket ga e gino ahinya nitie moko matin manyalo ndiko report malong'o to ben mana ndiko report bang' ka yiero osedhi ma samoro president nobedo sworn in tiseneno ka thothgi wuoyo ka gima gin gik ma waneno gin ok gine kuom waneno gin ok gine ing'e ni ka Raila Odinga nochung' mowacho ni wang' ne wajuko jogi wayudo kaka ne gikwalo mosomonwa step by step kaka jogi nokwalo kaka ne gikwalo password mar msando magitiyogo magigajo kura ni to mano kiny ne kapod ichiew to kata jo media house babomo mana wach observers gi pod bomo mana wach kare gin ang'o magidwa winjo okawuone ng'amo biro observer to ng'iyo ng'ani kendo ng'iyo ng'ani ong'iyo joma piem gi te to ng'ade bura omiyo observers ok wanyal kete geno gima wanyalo kete geno en chik to kwase keto geno e chik to wachako waketo geno ni jogi roho biro donjo e igi mondo gibed jo adieri muma mar ngeche wacho ni ng'ama ng'ado bura ma ok ratiro okoso ne Nyasaye omiyo nyaka waket geno kuom Nyasaye ni jogi biro bedo jo ng'ado bura mabeyo ma ng'ado bura gadieri gi evidence mantie moket e mesa king'iyo chik ma wan go Kenya ka sani wacho ni kata yiero kisungu nyaka bed verifiable nyaka bed credible kwa doke verifiable ni kende ni ng'ata modhi nyime yiero onego bed ni onyalo nono moyud ni kura mochopo kagegi ema nowuok kacha to ka odinore ma ok nyal fwenyo ni kura mowuok kacha mochopo ka
mano yiero monego ng'ad oko chak manyien. Nikech yiero nyaka bed verifiable, mane kaka Tebo wacho. Yiero ma ok verifiable is against the constitution. Erokamano nyamwalimu, abiro kawo yo matin kod duogo to abiro dhi nyime achiel kachiel e thuolo mar ariyo kama endi en Kuku mar Wach. Intie jera Malolo TV wachako duoge thuolo mar ariyo ma endi en Kuku mar Wach kod an Jefolo Mbaka. Achiel kachiel warango weche goeko mag yiero kaka nodhi, ka achiel kod weche goeko mantiere nyimdo Saniri Manero mar NASA ma bende gipedho. Bende wabiro rango yiero manotimore e gwenge mag Luo Nyanza kaka ne odhi. Chaka rwaki studio. Erokamano Jeff. Erokamano ahinya. Mwalimu kapok wadhi e weche matimore e Luoland ma bende ne jakom mar Luoland Log Initiative, wadwa mondo warang ni tun kaka jo NASA uparo ni un kod options machal nade makoro un e doho mar Supreme Court. Kadipo ne duoko wuok ni oyieno mondo mi udog e yiero, mano nyalo bedo maber. To kadipo ne duoko wuok ni doho mar Supreme bende oyiene migosi Runo yiero maber, un kod paro mane? Mokwongo dwa ni ng'e ni doho mar Supreme no en koseng'ado bura kamidhi onge. Kata chieng' moro chok no ng'ado ni Raila e president. Yes. Onge kamidhi iloso mana swearing in ceremony. Ka chieng' moro ng'ado ni Uhuru e president odhi nyime, wuotho rumo gi kanyo. To bende onyalo ng'ado ni wadok e yiero. To kendo bo onyalo ng'ado ni wadok e yiero te chakre MCA nyaka president. Mano be onyalo ng'ado. Koro magi gin gik ma wakete lwetwa warito gigenowa. To kaluwore gi chik kaka wang'eyo, kata miya ng'at mapok nobedo jaji ni mondo yal burano, gi evidence ma NASA nego chako ket piny. Gima rach manyalo wuok e doho no en ni wadok e yiero. To ka ber tiko scrutinize ombulu mantie kanyo gi ka noketgi, to doho no aya landa ni Raila president, mo Uhuru gi Ruto bed band ni kuom higni 15 ok gichung' kendo. Mane kaka chik onego bed ni dhi. To nikech ing'e ni gin joma nie loch, masani ji dhi e court, to gin gibiro bedo ni pod igone gi saruto kuchocho. En lweny matek. To kaka ber ne Nyasaye apani wabiro yudo duoko maber. To mwalimu jatendu mar NASA osebedo ka wacho migosi Odinga kata weekend mokalo ne jok wacho ni gima dobro wacho mano ok ochune. En gima ong'eyo ni ok obi move on. Ma nyiso na. Ma nyiso ni kata do wacho ni Uhuru no yiero maber to ok obi move on. Ma nyiso ni okawo okang' mane. Nyiso ni ong'eyo e chunye ni noyombo. Ma wach mora mora madhi wuok mopogore gi noyombo mano wach mibadhi. An be asire wachno. En mana ni chandruok ma wan go. Ichalo ng'amo juko jakuo mar ang'enge. Jakuo mar ang'enge ni luongi ni Roba. En kiyude kokwalo giri to inyalo go nduru to pod olawi gi beti ma pod odhi mana gi gino. Mage jomwa kedogo ka. Ok gina jokuo ma kejuko to ringo weyo. Mage gin jokuo mar ang'enge. To gino ganda na be ok ong'eyo pek mantie loch mar president. Iluongo ni the stakes. Ing'e ni kiluwore gi mwandu ma jogi kawo e sirikal, en pesa maduong' ma giyie nego ng'ata ng'ata. To bende kaluwore gi luoro ma giluoro ni ka sirikal machielo biro, monono kaka nja gikwalo mwandu piny, monono kaka nja giketho pes piny, to ginyalo dhi e jela. Magi luoro momiyo gitimo gimoro amora mantie polo kod piny mondo gidong' e telo. Samoro dwaro ni mondo wambeko ne gito lwanyiso ni wan to wadwaro telo to wabitimo nu marach. Wabiro timo nu maber kaka Daudi maka Jesse no timo ne Saulo. Kata obiro ni Saulo ne timo ne marach. Mano ema nyalo miyo wawuoth mos ma wachope telo. Nikech ing'eyo gima ok ing'eyo ni ka ng'ato ni e telo to ng'eyo kata chike ni chieng' mikawo telo to dhi e jela, obiro twere. Nikech kotwere kanyo to ka piny obedo mapek to ringo dhi e exile. To dhi e exile no dibed maber ne molo dhi e jela. Magi e chandruok ma wan go e mbele waka. To wan kaka chama kendo wan kaka coalition, magi te wang'eyo kendo wanono kaka wadwa deal kodgi.
Erokana nya mwalimu awinji kanyero kwa de achiel kachiel gwenge wa mag Luo Nyanza. Kana wuoyo ka indi chien wacha chande tuna wantire kodoga na mano chungi ni yogi kata independent candidates. Ne temo wacho ni okene ka gin gi political space Luo Nyanza. Sani iri yero norumo kana no ka nitie achiel kuom gimo bedo governor Mahindi kare nyiso ni oganda podoero party gi mar ODM. Kato bedo kamano ni neno ka jo independent to bende no yombi to ne gitemo yudo e kura mang'eny kabisa oyombi matino kaneno ko yombi mang'eny ahinya mano nyisi ni piny koro chomo kuma ibiro yier ji ni wayiero ng'ane ok wayier chama. To mar ariyo king'iyo governors joma ne nigi chandruok ahinya yiero gi independent ne gin governors nikech jopiny oseng'e kama mwandu gi nitie. Ging'e ni mwandu gi senator ok oting'o, mwandu gi MCS ok oting'o, mwandu gi MPs oting'o mana mathin. Kama mwandu gi nitie en kar governor ka. Omiyo kar governor ka jopiny sani koro ok dwar tugo. Gidwaro ni governor dhi ng'at madhi tiyo ne gi pesgi. Makindeno ka gidwoko governor moro tiende ni giseng'ado bura chunygi ni governor no dhi tiyo ne gi maber. To independent king'iyo kama ayo Homa Bay County, ja independent onge AP kata achiel, onge governor kata achiel, onge senator. Ng'amo dhi independent e Homa Bay County en MCA achiel kende. Modong' odhi gi party mar ODM gachiel apano odhi gi Wiper. Nitire je independent modhi MCA achiel kende. Achiel no pusore. Yeni MCA to betini nyalo dolo jodala u ganyuola u mikali. To mano nyiso ji ni pod ji nohero chama. Kata bedo kamano kaluwore gi ng'wech mano okete go chama mar ratego. Magi campaign kabisa. Chon ing'eni kane sayudo tiko mar chama ninda ikoni rito ibuchi sa kweno ibro dhi. Ka kweno chieng' ni rumo titingo bari ni loyo. Mano koro jopiny osebire mariek. Omiyo sani koro ng'ata mochung' madwa tiyo ne jopiny nyaka oti ne jopiny nikech ka ok itiyo to jopiny riti mbele road block miyiero gojicha. To sani paro nade governors no bende koro odhi achiel kachiel e Luo Nyanza sani koro gidok kendo gichamo tano gi mar ariyo ma bende ni mogik. Koro wana kako oganda mawuok e gwenge mag Luo Nyanza wabedo kod paro machalo nade e weche mag dongruok. Bende paro ni gidhi weyo legacy maber. Bende gidhi keto ka dongruok mar Luo Nyanza odhi malo mowach ni oyo devolution nyaka ne bi sani oganda wanitiere kama kare. Governors manose yier modok masewinjo ahinya kawuoyo. Yes. En ma Homa Bay Cyprian Otieno Awiti. Governor Homa Bay asewinjo kowuoyo koro ding'wen nyaka ne yiere. Owacho maler nodwa nowe nyinge kaber e Homa Bay ka. Odwa nowe legacy ma jomoko be chieng' moro goyo ngero maber. Odwa notine jopiny. Kendo wacho ni osefwenyo kuonde ma jalem nitie. Osefwenyo joma ncha ywae duoke chien. Kendo osefwenyo gima ncha jopiny dwaro. Kendo osewinjo ywak jopiny. Makoro en sani udhi tiyo ne jopiny ok kaka en owuon modwaro to kaka jopiny ema dwaro. Omiyo mane makoro wadwa rito nikech ing'eni kata wacho ni ng'ato koro dhi mogik obi tiyo maber nikech ok obi dwaro yiero. Jaluo en ng'at ma moluoro nyinge kiketh giwuotho gi nyinge kor pap to ok nyal bedo maber. Sana ng'ama koro wacho no osefwenyo gik ma jaricho. Ng'ano kendo wacho mano nyaka bang' koseyiere mosechamo muma. Ng'ano adier biro dhi tiyo ne jopiny. Koro me wabedo kod geno wabed gi luor waket geno ka kendo wang'ongre kwang'iyo to gitimo kane giwacho koso giwacha. Erokana nya mwalimu wach mayot kwatie kwa winjo ka weche wachore koni kod kocha ni ipoka oyieri kaka speaker mar Homa Bay County. Adier mane wach ni en mane? En adier nadwa bedo speaker mar county mar Homa Bay. Kendo asewuoyo gi joma yiero ji, asewuoyo gi jopiny kendo jopiny bende oseneno ni Homa Bay County koro dwaro ng'ama nigi dwonde. Odwaro ng'ama nigi dhoge. Odwaro ng'ama nigi pache. Kendo odwaro ng'ama biro kawo Homa Bay duoko e map mar national. Kech ing'eni kibedo speaker e county to bang' higni 5 pod ine michaki wacho ni MCS no kotiyo maber e assembly. To ine mano yieri ni prefect margi e assembly kanyo. Mano iluongo kisungu ni passing the buck. Idwa duoko gik moko chien kuma gik moko onge. Wadwaro assembly
manyalo ng'ado ne gavana rieko. Gibiro ng'ado nang'o? Gibiro kone gavana wan gi bil moro ka, wadwani mondo wakale mondo iti kode. Kendo ka gavana no kober mosiro to koro ber moloyo nikech kusekale to dhi okete koke mara moja tiyo. To bende idwaro speaker makata ka koro speakers oriwo me Kenya ka 47 tiwinjo ka en dhano ma embede yiero tel ne speakers moko mane iye ka. Tang'eyo ni Homa Bay be mana kaka counties mamoko nitie jomoko midhiro gi josiasa moko mang'iyo mbele ni 2022 dong dadware support mondo abed governor kata bed mangima. Koro ng'ane makomako na kar speaker ni to biro miya support madwarore. To ng'ama kamano ng'amor gi ng'ama chielo en ok dotine jopiny gi chunye te. En ok do wuothie ratiro mar jopiny. Obiro wuothe ratiro mar ng'amore. Emomiyo na wuok ka kenda ka onge ng'ama nie ng'eya ni mondo adhi abed gavana ma Homa Bay. Mondo walos adhi abed speaker ma Homa Bay. Mondo walose chike moko manyalo biro konyo jopiny. Ing'e ni Homa Bay e kama dhier be ogoye tach. To jogi wadwani mondo wakel gik moko manyalo konyo gi gohala, nyalo konyo gi tiegruok ma koro ginyalo konyore kendgi giwegi. Mok girito ne sirikal kata mar gavana no biro konyogi. Mago gin gik monego beni ikonyo assembly. Ing'e ni sirikal maduong' mamalo ka nigi bede adek. En gi maloso chike miluongo ni legislature, en gi judiciary mang'ado bura, to gi en gi executive maketo gi kama onego gibedie morito piny. To mar assembly mar county chalo negi ariyo. En gi maloso chike mar assembly ni to gi executive. Jogi chiegni gin autonomous ma nyalo konyo ma to ma be nyalo konyo ma. Ni ka nitiere assembly motegno moyie tiyo gi governor to ginyalo winjore ma onge gima dhi wrong. To ka unuwe gavana ni mondo ti kende to kusetieko tu blame ni ok otimo ma to nooru mondo okonye tich. Mano be uriambo. Pok na winjo kamoro ma county assembly ne temo tiyo gi gavana to gavana tamore wachni. To giwe gavana kende ka gik moko dhi wrong to koro ene misieme. To jo assembly manoro dhi okonye tich to ge ng'ama siemo. Omiyo county assembly sana ma Homa Bay odwaro gimiluongo ni leadership. Odwaro telo malong'o. Telo man gi mbima kodonjo kamoro tikoni ng'ane iro donjo kanyo wawinja ne pache kata wamiya ne paro mondo dhi odong go oganda. To ka waketore ni wadwani mondo wayier speaker e yo moro miluongo MCS tisone gi pesa e bwo mesa to gidhi yiero ng'ama ok nyal tiyo tij speaker mano ok bi konyo. Pesa to jomochung' biro golo te. To kosegole to jo moyier e assembly pod nigi ratiro mar manyo kuom jogi te ng'ama romo gi komono mabiro keto assembly e map, mabiro konyo gi loso chike, mabiro telo ne ji komiyo ji luor ni jogi be ji gima giwacho wawinjo to mawachi winjo to moloyo tiketo ni bura no ng'adi. Koro in kod adier duto ni kadiponi yudo komonero mar speaker to ibiro konyo Homa Bay weche mag dongruok duto mondo mi chike los maber makonyo oganda mawuok Homa Bay. Mana dier. Ero kamana inya. Wakro ni ayo maber ka odiochieng' ma kamano chopo wabiro winjo achiel kachiel kaka weche go dhi. Wan gima dwa kwani en mana hayo maber. Mano kende ok wan MCS madiling ombolo to wageno ni mago duto biro dhi kaka Nyasaye to tingna umalo. Ero kamana inya mwalimu kuom kawo thuolo mari achiel kachiel kata obedo ni dich kamano mar biro mondo me walosi e Lolwe TV. Kawuok kuomwa bedo kod kine makare Ndefo Lumbaka. Uritu. Ero kamana inya.